Mogo Tacha County ma Homa Bay tieko round mokwongo e lig mapiny mar adhula National Super League ka gintiere thuolo mar auchiel tok tugo tuke 14. Mofa sani oseyudo points 22, points 4 tok APS Bomet momako thuolo mokwongo. Club mar 3K FC mawuok e county ma Embu kendo noidho lig no e chakruok mar season ni oseloyo tuke 5 kuom 14. E tugi mogik mane obagi e lap ma Moi Stadium Embu, 3K FC nowuok amodhi mar gol 1-1 gi Nzoia Sugar. Lig no mar NSL okawo yueyo mar sikuku kanyaka sani club mar Muhoroni Youth mane olwar kowuok e lig maduong' mar FKF Premier League omako thuolo mogik e chung mar klepe. Kisumu All Stars gi Migori Youth omako thuolo mar 9 gi 10 kaka giluwore no.